achiel kachiel. Ingeni pressure bebiro mana ka fans go kumeko. Mangiso ka koro ne udo teko. Koro ka gin meko wadong wayudo teko. Koro energy ntie. Kwanza ntie seche mane giwero 1 million. Koro moral. Nuwinjo gi gite. Ka utere pap gani. 1 million koro miwa moral. Kinde ma CAF koro biro to gi chikegi, koro iduoko capacity mano mar fans manyalo donje pap. Gino nomiyo paro machanade, nikech iwacho bang' tuke ariyo, iguonu machielo mar adek mudhi bedo kugoyo, koro udhi bedo kacha gi fans kodok piny. Enya tugo mano mar Angola, mane wacho jo Kenya mane chopo kacha ne 46,000 mane ntiere Kasarani. Bang' iduoko ikono madhi bedo kadonjo gin 27 kende. Dagoch ni en gima ber. No mokwongo no mayo jomoko thuolo mar biro neno as a nation ma biro support one. But anya wacho ni matin mano biro go be kendo ne giji conduct e yo moro magiwinjre. Matin mano biro pap ka be no miwa moral, no miwa energy kaka ne gipangre, kaka ne gimedo energy gi. Koro ing'e ne gitimo nyaka tich ma joma ne onge ka. Koro aparo ka papo pong' ne gimiwa energy mar 8, koro kaka jomoko ne onge ka. Koro joma ntie ka omedo, koro ochopo kata 110 kucha. Koro ne onge tofauti maduong' ahinya. But all in all wawacho ne gi fans go erokamano. Mano bire pap gima ne nenowa e fan zones. Ne wach king'iyo nyaka fan zones te nopong'. Koro mano ne gima ber sana. Babadogo kama iwuoke ka osebedo kanyo ka udhiro. Chaka ima Babadogo ambassadors thoth ahinya. Mano Babadogo grounds. Kanyo kama winjo kanyo Usino Dhiambo, ntie kanyo Ryan Ogam, intiere kar kanyo bende achiel kachiel. Kitemo rango gi duto thuolo mag tugo. Mano ma jino yudo. Fan zones nopong' duto. Neno nyaka mantiere Homa Bay. Kane ji neno ball ma ineno umana ka ji neno nam. Mandhari maber kabisa. Babadogo ji nochopo nyaka nyithindo. Tugo mano goyo gi motivation momiyo nyithindo mantiere kor gweng'. Ipa nyaka sani en message mane mama no sekadho ne ji. Aparo ni message ma positive. Nyithindo mabiro. Nawach kineno kaka naneno fans zones go nyithindo ne ng'eny. Nyithindo wacho ni kama e Austin, kama e Umija, Karabea nyalo chopo ka. Koro nyalo wacho ni wamigi gima positive e mind. Pile ka gigo mazoezi ginya wacho ni adwa bedo kaka Austin, adwa bedo kaka Umija, kata Sylvester korgi kucha Pandpieri, Githurai. Nyithindo nyithindo wacho ma Sylvester timono agwa zoezi kaya. Koro nyithindo go ber sani kwa dok onyalo wacho ni wa train kodgi, ogo kodgi mazoezi. Ing'eni wakonyogi in one way or the other. Aparo ni koro nawe gima positive kuomgi. Kamano, kendo wacho ma en paro moro mano biro Sylvester, kinde moro makare ahinya.